V. Familia Bure gwenge ma oula thoro chando e kar chung' od bura ma Karachuonyo e kaunti ma Homa Bay medo dar e miechgi kaluwore gi koth mapek madhi nyime gi chwe seche mowuoyeni. Kwan familia mathoth ma sani ojot e skunde moketi kaka kuonde reso joma oula odar e miechgi bende nyalo biro rocho chenro mag somo e skundego juma manyien. Ali Abich nigi ler mar wach ni kwa Homa Bay. Ma en chal mar klese skund primar mosodo e kar chud bura ma Karachuonyo. Klese gi olokore kar jot manyien ne familia moingo 400 mapiyo laudare miechgi e gwenge mag Kobala. Oganda gi piny ochamo kod nyithindgi kalure gi pek magineno e kambi kama koro ge jotene. Ka familia mathoth bende medo dare mieregi kalure kod koth madhi nyime kod chwe pacho ka. Wadak e skul ka, to wadak ji mang'eny. Kochopo kawuono, dhano dar dabal kamana wantiere ji ng'eny kendo wathung'. Koro wakwa sirikal ong'i kaka nyalo konyowa mondo wapogre klas. To klas kama wantiere juma manyien, wadong' ndalo matin ya sikul. Kako wadhi timo gi nyithindo onge. Chuno ni wadhi bede pap, to gima wagedgo be onge pap kanyo. Gorogoro mana nika, mano miwa, ne wasole pite, waneno. Athagora kama chungani, na riyo kech. E kambi kama koro ge jotene giwago kech koro tuoche magiwacho ne imogi kod nyithindgi ka gikwayo migepe ma opogore mondo yo megi attends maginyalo tiyogo e paw skunde ne nikech kilesego jopuonjre biro tiyogo juma manyien ka oyaw skunde pacho ka. Higa ka higa wasethagore kamorom. Wabiro sodo ka to kony mimiyowa ok nyal konyowa. Koro gima duong' mwadwaro gernwa gima nyalo geng'o pigni. Nikech gik mikelo kagi tin ji ohewo ji lara lara. Mamon madongo ka wan kama to koro ok wayudi. Kaka pi medo pong', aneno ka samoro namba nyalo medo moingo kanyo. Tabu manyalo bet kech skul idwa yaw. Achiel classes go idhi tigodo ke skul nyaka yaw on the 29th. Koro sami yaweno en ni nyaka jogi high school kacho kama ginyalo dhi onge. My appeal to those who can help us, especially the Kenya Red Cross and other players, kabeto gikonyo gi tens. Bedo mar familia gi klese mantie skuni kuom jombe ariyo sani luro nitie ni biro rocho chenro mag somo e skunde ne poni ok omanyore menyalo konygi go. Gini biro kelo dok chien mang'eny e somo kich nyithindo jot ka sani kod jonyuolgi kendo ka gin ka to gi lwasi maber kata thuolo maber mar timo revision sani to moloyo to ka gise yaw skul ma ji biro bedo ka mang'eny to gibi somo maber. Sama loso kodi ni families mobedo displaced gin 150 to already 400 osebire skul mose camp skul mana kaka wacho ni primary school mosodo gi secondary school. Nyaka ne koth mapek chak chwe pacho ka familia maromo 8,700 oula osekelo negi pek e yore mopogore e kaunti ne ka familia moingo 1,500 kar chund bura ma Karachuonyo osedare miechgi kendo gi jote kembe mamoko machalo skul primar ma Kobuya gi osiptal ma Simbi Kogembo. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kenya Red Cross komakore kod apisas mag piny owacho